Jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi okwedo tim ma koch manyo neno e kaunti ma Nakuru e sama obila nodiro iro malungo wang' kuom jopuonjre ma sikund nyiri ma Butere Girls mane rik nitiere nyasi mar drama ma skunde secondary. Mwangangi koro dwaro ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen gi jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo mondo ogwe tao kuom nyiso nyawo e seche mobila ne timo kido marach ne nyithindogi. Kanoloso gi jofwambo e apisi mare, Mwangangi nolero ni tim makamano ohinyo chuny nyithindogo kendo biro dong' negi kaka rapar konyiso Murkomen kod Omolo bende mondo okwa jo-Kenya ng'uono. Muombe waziri wetu wa Interior na PS daktari lecturer wangu Omolo, niwaambia kwamba hili ni jambo ambalo si jambo linafaa. Ile ilitendeka kule Nakuru na ilitendwa na maofisa ambao wao wanawasimamia. Tusiseme maofisa hao kuna jambo mbaya lilifanya. Ile nasema kwa sababu Kipchumba Murkomen ni wakili na daktari Omolo ni one of the top minds in this country. Hilo jambo lilitendeka Nakuru, na waomba mchukue fursa hii na mwache kazi, kwa sababu inakaa hii kazi ni kama imewashinda. Hamwezi kutupea watoto wadogo kama hao tear gas, hamwezi fanya hayo mambo yalifanyika pale, na niseme ni aibu kubwa, kwa sababu shule hili ilianza huu mchezo katika very lower level, wakafanya huko, wakaenda county mpaka wakakuja kitaifa. Kwa nini hamukuionea huko chini? Mnaanza kuja kuleta sarakasi at national level to an extent ya kufanya hicho kitendo mlichotenda. So for that matter, lazima mtu mmoja achukue hilo jukumu, na hiyo jukumu ya kwanza inaenda kwa waziri wetu, rafiki yangu Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa Interior. Tafadhali chukua hayo, we enda nyumbani, umekaa umeshindwa.